Loso gi Sine Nawuoyo J seche Bonyo. ka nawuoyo seche ka to apani nyota mara ne olal gi duol. To awuoyo wach jodolo kawuoyo achiel mar oganda to kod loso e duol achiel manyalo kelo lokruok. Nikech ing'e ni king'iyo kata mana kane wadongo ning'isowa ni telo wuok e ka Nyasaye, jotelo Nyasaye ma yiero. Nyiso ni joma ta mobedo ler mar piny gin jodolo. Kanisa osebedo ler mar piny, msikiti osebedo ler mar piny, kuonde luwore kod din ma dhano nitiere. To duol mane ok giwacho duol achiel e kinde mokalo nomiyo geno moko bende nodhi molal. Kendo gikone iyudo ka koro grube mag josiasa koro yiero ni an adhi e kanisa ma kama, adhi e kanisa ma kama, adhi e kanisa ma kama. Kae bende iwire wi jogi, iketo lwedo kuomgi gik ma kamago. Inyalo paro kinde mokalo kane jatend piny Kenya William Ruto ne romo kod moko kuom jodolo e kar jot mare mamalo Nairobi. To nitie jodolo moko mane oluongo jofwambo kendo ma gitwak. Ka Jo Juma wacho ni jodolo moko ne gitwak kawuono saa adi saa 4. Gidwa loso e chal mar Kenya. Haya. George kachopo to jodolo wacho ni gin bende gidwa ni mondo oluong-gi kaka jomoko mondo gin bende gima ji yudo no giyude. Gia gi margi. Koro nyisi ni mane kama ne wachope. Ma koro inyalo ti kod jodolo kata kod jokanisa mondo giket lwedo kuom jogi gipuodhgi nikech thothne iyudo ka japiny ong'eyo ni gima jadolo okete lwete mano gima ler. Koro kata bed ni ochido gi iye to e wang' japiny mano gima ler, gima jadolo opuodho gima ler. Koro aparo ni kaka jadolo nowacho ja Bishop Charles to kod jodolo mamoko en ni owinjore bed ni jodolo bende fwenyo gi ting' ma gintiere godo e kanyakla mar oganda ni ma koro gin bende ginyalo wacho e duol achiel to duolgi en duol mawuok malo ni kata mana chike 10 mane Musa ochiwo ka gin e chike ma pod wan go e katiba gi thothgi gin agina gik mogol e muma kiduogo koni ogolgi e Quran kiduogo gi koni thothgi gin gik mawuok kochakore kuom din gi bidhruok mar oganda king'iyo pend chik namba 6 mar katiba mawinjo ka Jay ne lose article 6 chapter 6 maloso ewi bidhruok kod telo makare thothgi gin gik ma nipuonjowa kata kane wadongo kane watimo CRE ipuonji ni kik iyany ng'ato kik ineki kik itim ang'o jatelo timre nade ma gik mane ipuonjowa ma kata ka niseto penj ting'eyo ni ma te kaka owinjore bed ni duoke to koro ewi dongo ka iyudo ka koro gwenyruok chak bedo nikech koro kikruok mar joma owinjore bed ni telo ne oganda ma gin ler mar jopiny koro gin bende opog-gi ma kawuono jatelo ni kosedhi morwako kandho molemo gi jogi mowenegi monyalo wenegi to kiny jokanisa moro cha gin bende gigwelo ng'ama chielo ma bende piem gi ng'at cha koro iyudo ka kanisa ni osidho ng'ane ma osidho ng'ane macha osidho ng'ane duol achiel bedo ma onge samoro jokanisa ni osiro ni jatelo ni tiyo jokanisa ni wacho ni jatelo no ok ti jokanisa machielo jatelo cha ok ti koro aparo ni jogo manie e rang'iny mar dolo to kod jolemo kanyakla nyaka wuo e duol achiel mar nyiso jopiny to ler mar telo chalo nade to dibed ni time marach kose time maber. Erokamano ahinya. Sine dwa medo gimoro kapok wadok dok.